Nose Comedian. Abiro masirias kendo adwaro kwero joma chuo. Anyisi ni in ng'ama wuoyi mosiko ka kwedo mana weche joma mon. Ko mana ni kopo ni dhako nyisi gimoro matin ni tisechudori iwuok bute. Anyisi ni dichuo maber nyaka winj advice ma dhako miye. To kendo ma gima serious madwaro nyiso joma mon to kendo anyise joma chuo. Anyisi ni dichuo maber, a good husband must have to take serious about the advice of a woman. Wanyisi ni ng'ama dichuo to kidwar kawo advices miyo ineno gi mana ka gimoro nono. Wanyisi ni ywaga ng'eto, but later after all ibro gombo mondo ming'e kata ng'ama dwaro medi advice. Nikech kopo ni isebedo ni in gi dhako e ot, to mane kaka ng'ama bedo kaka support ni. Anyisi ni a good kata a real man must have to take serious about the advices of a woman.